Nyien laksechegi mago matuche kod gwenge wachao kod chenro mabino tenore kod kao pach jopiny kotenore kod paro mar chiko omenda mag 2025 mabende chenro makamano igeno ni dhi nyime ma e kaunti ma Migori, Busia ka odiochieng' makiny ibiro chopo e kaunti no Nandi. Magi timore kinde mabende kamati no osebedo ka kao pach jopiny e kaunti ma Nairobi kuom ndalo 7 mosekalo ka chenro makamano koro chwal e kaunti ma Migori, Busia kod Trans Nzoia odiochieng' ma kawuono. Jumbe 2 mokalo jatend migawo mar omenda John Mbadi e twak mare kod rowere ne ojiwogi mondo mi gisom paro mar chik omenda maigani mondo mi ging'e fuonde makare mondo mi giket geno kata pachgi e wi weche ma giwinjo mar neno ni kagibiro golo pachgi to gigolo pachgi e wi gigo maging'eyo. Inyalo paro ni higa mokalo dwe mar 6 rowere mag Gen Z no bago ng'anyo mar atipe pacho kaendi kane gikwedo paro mar chik omenda ma higa mokalo no kama bende ng'ur ne nitiere mathoth. Kambadi nyocha ne okonegi ni paro mar chik omenda ma higani ni kod ber modhuro ma uwinjore gi kolie e kagi ng'eye e yo makare. The economy can only grow in an environment that is secure and peaceful. Tourist numbers can only be realized in an economy that is secure and peaceful. Direct foreign investment can only thrive and create employment opportunities to our young generation in a secure and peaceful environment. Many people saying, in this budget, they have increased the cost of bread. Budget can never increase cost of bread. What can increase the cost of bread is a finance bill. And these are totally different. And so before muanguke nae na hii finance bill yangu vile mlianguka na ile ingine, I want you to take your